Erokamano nyakora mogi kuom kete Ramogi TV odhiambo machielo majaber marwakni machiegni weche manyien mag ang'ich welo tinende ni an kae lo Trevor Ombija nyakora mogi kamoro amora ma intie yiena mondo arwakni machiegni kama bende odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma olos sigana e piny Kenya kaluwore kod welo ma jatend piny otimo ne moko kuom jotelo mag duond bura mar ODM makoro poni obi opuodhgi biro riwore achiel kachiel kod duol mar buch jotend migepe pachoka e kinde ma jatend piny koni oloso sirikal ma kelo kata geto kelo piny Kenya kanyakla. Odhiambo ni nyakwara mogi yiena mondo mi arwakni machiegni para ni inyalo bedo thuolo mar ndiko na namba 360 Facebook en Ramogi TV Kenya, YouTube en Ramogi TV Kenya, kambui mar X en @Ramogi TV KE. Kendo adwani mondo ibed kod chakruok nyaka giko nyakora mogi ng'isi ni antiere kae lo Trevor Ombija nyakwar guoko cha pesa wan gi Belinda Dhiambo nya game oremo nyarakala maloko nwa weche gi e dhok mare jogo ma samoro onge kod nyalo mar winjo to gineno weche madhi nyime. Odhiambo koromo saa 3 e bujo piny to akang' ne bede Ramogi TV Kenya kwa Ramogi kod jaod bura Mauriri Engineer Mark Ogola Nyamita ma ang' ne twag kaluwore kod chal mar Kenya tinende ni kaluwore kod lokruok kata weche mag welo ma otem kod jatend piny William Ruto odiochieng' ma kawuono. Mark Nyamita ang' ne bi e studio Kenya kwa Ramogi kendo ang' no bede twak e buch jopiny. Kao kamano nyakora mogi mokwongo to magi e thuond weche. I have now forwarded the name of John Mbadi Ngongo to the Ministry of National Treasury and Economic Planning, the Honorable James Opio Wandai, Ministry of Energy and Petroleum. Kweth jodito mag ODM odonje sirikal bang' jatend piny William Ruto walo Mbadi, Joho, Wandai kod Oparanya ne bedo jotend migepe. The aim of this measure is to provide an open and transparent public procurement platform. Jotend migepe manyien omi ting' mar loyo midhiero ma okwako Kenya ka jatend piny William Ruto bende osingo jiwo yore mag kedo gi mibadhi. To yudo ka koro obila to kata jogo mang'anyo lokore gi jofwambo kendo gimayo jofwambo girodho jofwambo. Sirikal kod migepe mopogore opogore mag sirikal koting'o polis osebedo ka ng'iyo jo media kaka jowasiki. Jofwamb weche kawuono bago ng'anyo ka seyo yo ma sirikal osetemo thirogo chenro mag fwambo gi keyo e pachoka. Dwe ndalo 24 dwe mar 7 2024 nasenyisi ni jaloko mare iluongo ni Belinda Dhiambo, nyinga en George Bati. Machiegni weche manyien mag ang'ich welo tinende ni jatend piny William Ruto koro singo mar kelo lokruok e moko kuom chike ma pachoka kaka yo mar kedo kod mibadhi mokwako chenro mag sirikal ka oloso kod jofwambo. Ruto yango ni sirikande dhi neno ni oket lokruok e chik marito joma chiwo ne sirikal maling'ling e wi mibadhi kata njore mondo joma kamago mi mich kod arita kaka yo mar jiwo oganda mathoth mondo gol lipode e wi weche mag mibadhi. Simfrus Okinda nigi ler mar wachni. E okang' machielo jatend piny William Ruto ochako keto singo mar kedo kod chin mibadhi mathiro chenro mag sirikal kaka wuono lero moko kuom chike ma sirikal mare dhi neno ni oloki mar rido chenro mar kedo gi mibadhi. E twak mare jatend piny osingo mar tere od bura paro mar keto lokruok e chik matayo kaka itiyo gi neno e buche ma iyalo mano midendo ni Evidence Act. Chik machielo mar tayo kenge ma iluwo e yalo buche kata Criminal Procedure Code e kind lokruok mamoko mondo ru chenro mag nono kod kumo joma oyud kod ketho mag mibadhi kata njore motenore kod chumi. I will be proposing amendments to the Evidence Act and the Criminal Procedure Code, among other necessary legislative amendments to all statutes relating to corruption, to expedite investigations and prosecution of corruption and economic crimes cases and provide for their conclusion within 6 months. Ruto bendo yango ni doho nyaka koro bichiw thuolo ma owinjore kawe yalo buche kendo lande ne jopiny kaka yor neno ni buche mag mibadhi iyalo aruya. While fully respecting the independence of the national justice, law and order institutions and pursuant to a commitment to consult and collaborate in leveraging their institutional capabilities in effective, expeditious,
and conclusive investigations in respect of all active cases, it is essential for these institutions to provide a time frame to the people of Kenya, because that is what the people of Kenya want, within which proceedings shall be concluded, and the same timelines clearly communicated. Jatend piny bende olero ni sirikal mare dhi keto maino e chiwo arita makare kendo chiwo mich ne jogo machiwo maling'ling ne sirikal e wi mibadhi kata njore, koluwo keto lokruok e chik mar keto arita makare ne joma chiwo maling'ling ne sirikal midendo ni Witness Protection Act. We shall also be proposing amendments to the Witness Protection Act to overhaul the statutory and institutional framework to protect and incentivize whistleblowers and enhance witness protection, making it easier and safer for citizens to come forward and report corruption as well as other criminal activities. Ruto bende okelo singo mar neno ni oket lokruok e chik matayo chenro mag tiyo kod omenda mag sirikal kata Public Management Finance Act mar kedo kod mibadhi e nyiewo mwandu mag sirikal kata procurement. Chenro mage to chuogo chenro mar lony manyasani mibiro tigo ne nyiewo mwandu mag sirikal duto e dweche 6 mabiro. The aim of this measure is to provide an open and transparent public procurement platform which gives open, real-time, and end-to-end public visibility of public procurement from advertisement to award of contract, and to whom it is awarded and what amount. Ruto lero ni sirikal wito omenda maromo bilion 400 higa ka higa e duoko osuru ahinya mar VAT. Chenro molero ni time mudho kendo kelo lal mathoth ne uchumi e pacho ka. Ruto lero ni gibiro tiyo kod od bura mamalo mar loso lai makare maneno ni chenro mar duoko osuru mag VAT otim maler. Within 90 days, I will be working with Parliament to provide a legislative and regulatory framework to make this process transparent, open, and accountable, with a view to reducing this huge public expenditure. Wer mar kedo gi mibadhi osebed ka iwero kod sirikande madonjo kendo madhi. Geno en singo ma jatend piny oketo kawuono biro timre kendo reso jopiny kuom wito omenda mathoth ne mibadhi. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto owalo moko kuom jodito mag ODM e lemo mar bedo jotend migepe lendo mogol kawuono ka ogeto kelo ganda jokanyakla. Jotelo go mani kod lony mopogore opogore osebedo kadhiro sirikal mondo tim makare ne jopiny. Gin lony mage magin go manyalo konyogi e kelo lokruok e pacho ka poni od buro puodhogi. Kaka okang' mar chako loso sirikal ma iye lach kendo mageto kelo Kenya kanyakla. Jatend piny William Ruto owalo moko kuom jodito mag duond bura mar ODM ne lemo mag bedo jotend migepe. Jotelo mowalo ting'o jalup jatend ODM Wycliffe Oparanya ma bende nobedo jatend migao, Ali Hassan Joho kod John Mbadi maduto nosebedo jalup jotend migepe. Kama na jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandayi kende ma pok obedo e lemo mar tend migao moro amora kendo poni od bura puodhe ma dhi bedo thuolo mare mokwongo e bedo e buch jotend migepe. Motelo ne welo mare kawuono ne lemo mar bedo jatend migao mar riwruoge saga e pacho ka e piny owacho mageto kelo kanyakla oganda jo Kenya ma jatend piny William Ruto sani koro loso. Wycliffe Oparanya manodonjo e siasa higa mar 2002 kaka jaod bura ma Wutere ne osebedo lemo mar jatend migao e kinde 2008 nyaka 2013 kano bedo jatend migao mar dongruok kod lek ma idendo ni Vision 2030 e kinde telo mar Barua Bara manobedo e kindo gai mar ODM Raila Odinga kod manen jatend piny mosenindo Mwai Kibaki tok tulo manumoche pacho kae tok yiero ma 2007. Oparanya manyaka sani en jalup jatend duond bura mar ODM bende ne obedo gavana mokwongo mar kaunti ma Kakamega kuom higni 10 kendo en gi lony e weche mag goyo kwano. Bang' yombe yiero mar kar chung' bura ma Kisauni e yiero mar 2007 kendo bang' ODM donjo winjruok kod PNU mar loso sirikal mar Barua Bara, Ali Hassan Joho masani koro wal ne lemo mar bedo jatend migao mar weche mag mwandu mawuok e bwolo kod dongruok mag ohala mag nam ataro kod nembe mamoko ne oyier kaka jalup jatend migao mar weche mag wuoth, lemo manomako kochakore higa mar 2012 nyaka 2013 e bwo sirikal mar Barua Bara kane pok odhi olaro kom mar gavana mar kaunti ma Mombasa, kom manoloyo kendo bedo e komno kuom thuolo mar higni 10. Nyaka sani Joho en jalup jatend duond bura mar ODM.
E kindeno mar sirikal mar Barwabar manochuogo apisi mar Prime Minister bende mane hap John Mbadi oleng'ore e kinde manoyiere ka jalup jatend migawo e apisi mar Prime Minister. Poni welo mare kaka jatend migawo mar omenda opuodhi kod od bura, Mbadi biro bedo jaluo mokwongo bedo jatend migawo mar omenda e sigana mar piny Kenya. Motelo ne welo mare, Mbadi mosebedo kod lony e weche mag siasa nyaka ne odonje od bura higa mar 2007. En jalony e weche mag omenda kendo en kod masters e weche mag omenda, kopogore kod lony moseyudo e komiti mopogore opogore mag od bura. Kanyaka e welo mare odiochieng' ma kawuono ne migawo mar omenda, Mbadi en jakom mar duond bura mar ODM kendo en jakom mar komiti ma ochung' ne ng'iyo kaka mwandu jopiny tiyo e od bura mamalo midendo ni PAC. E listi mar joma owal ne lemo mar bedo jotend migepe bende oting'o jaod bura ma Ugunja James Opiyo Wandayi kendo jatend kweth manok e od bura mamalo ma koro wal ne migawo mar teko. Poni opuodhe ma dhi bedo thuolo mokwongo ma Wandayi bede buch jotend migepe. Wandayi ma bende en jatelo mochung' ne weche mag siasa e duond bura mar ODM kendo en gi lony e weche mag pur. Bang' welo makamano, wang' koro ng'iyo jotelogo mosebedo ka sundo jatend piny William Ruto kod piny owacho mare mondo ti makare ne oganda jo Kenya kaka gibiro tayo chenro maggi mar kelo lokruok. Poni opuodhgi ma gikawo lemo mag bedo jotend migepe e lemo ma koro walgie. George Bati, Ramogi TV. Purwane motende kod weche mag welo motim kawuono. Jatend piny Kenya William Ruto welo jotend migepe 10 kendo ochwalo kwan jotend migepe ma osegwel nyaka 20. E gwelo makamano, jatend piny onywando jodita 4 mag duond bura mar ODM e lemo madito e sirikal. Jatend piny ogwelo jakom ODM John Mbadi e lemo mar jatend migawo mar omenda, jatend kweth jood bura manok Opiyo Wandayi e lemo mar migawo mar teko, ka jalup ogai mar ODM Hassan Joho gi Wycliffe Oparanya bende omi lemo. Chris Owino nigi lero. Ndalo auchiel bang' gwelo jotend migepe 10 e buch tend migepe mare manyien, jatend piny William Ruto ogwelo jotend migepe mamoko 10 kendo chwalo kwan jotend migepe nyaka 20. I have nominated the following persons for consideration and approval by the National Assembly for appointment as cabinet secretaries. E tielo mar ariyo mar gwelo jotend migepe, Ruto otieko weche mosebedo ka fuong'ore e wi loso piny owacho mar Barwabar bang' gwelo jotend migepe 4 kowuok e duond bura mar ODM. Josiasa mag ODM ma hapgi oleng'ore gin jatend kweth jood bura manok Opiyo Wandayi madhi telo ne migawo mar teko, jakom duond bura mar ODM John Mbadi makoro nigi ting' mar chiero uchumi ma pacho kae, Ali Hassan Joho madhi telo ne migawo mar weche mag nam kaachiel kod mwandu manie bwolo. I have now forwarded the name of John Mbadi Ngongo to the Ministry of National Treasury and Economic Planning, Salim Mvuria Mgala, Ministry of Investment, Trade and Industry, Ms. Rebecca Miano, Ministry of Tourism and Wildlife, the Honorable James Opiyo Wandayi, Ministry of Energy and Petroleum. Governor machon ma Kakamega kendo jalup ogai mar ODM Wycliffe Ambesa Oparanya dhi chung' ni migawo mar riwruoge saga poni od bura opuodhe. The Honorable Hassan Ali Joho, Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs. The Honorable Dr. Alfred Nganga Mutua, Ministry of Labor and Social Protection. The Honorable Wycliffe Ambetsa Oparanya, Ministry of Cooperatives and Micro, Small and Medium Enterprise Development. Jatend piny bende ogwelo jatend migawo machon mar wuoth Kipchumba Murkomen e lemo mar rowere kod tuke. Jatend migawo machon mar ohala Rebecca Miano koro dhi konyo piny Kenya e ywayo jolimbe mathoth e okenge mar tego siling mar Kenya. The Honorable Justin Bidan Njoka Muturi, Ministry of Public Service and Human Capital Development. Attorney General machon Justin Bidan Muturi oduogo e serikal e lemo mar jotich mag serikal e kinde ma Alfred Mutua to koro dhi telo ne jotich kaachiel gi Salim Mvuria madhi telo ne migawo mar ohala. Sura manyien e buch tend migepe en Stella Langat ma opod ne lemo
mar kido kod timbe oganda. Madam Stella Soy Langat, Ministry of Gender, Culture, Arts and Heritage. E twak mare, Ruto onyiso geno mare ni chuogo migepe monywando josiasa mag ODM dhi konyo piny Kenya e goyo okang' e chenro mag dongruok kaachiel gi riwo ogendni duto ma pacho kae. I know and I understand acutely the huge expectation of the people of Kenya on me and this administration. And I equally understand that responsibility can be made easier if we work together as a nation. And as I said, the opportunity we have to work together across political lines, across different divisions, is much more greater than the challenge and the crisis we have in our hands. Jatend piny bende osingo madhi nyime kod timo lalruok gi jotelo mawuok e riwruoge mag siasa mopogore opogore e chwalo piny Kenya mbele. I take this opportunity to express my appreciation for their commitment and reiterate my pledge to engage alongside them in a national conversation that is inclusive, citizen-centered, and aimed at consolidating and accelerating the actualization of inclusive growth and national transformation. Ne opako jotelo mag siasa mane oketo tenge chung' magi mag siasa kendo yie mar goyo mbaka ewi midhiero mochomo piny Kenya e kindeni. Their willingness to set aside partisan positions and interests in order to join a visionary partnership for the radical transformation of Kenya is a historic gesture of their patriotism. Okang' makamano koro yango ni jotend migepe 12 mane oteng' lwetgi mogo ok dhi duogo e sirikal. Jotend migepe go gin Profesa Juguna Ndung'u mar omenda, Moses Kuria mar chenro mag sirikal, Eliud Owalo mar tudruok, Mithika Linturi mar pur, Simon Chelugui mar riwruoge saga, Aisha Juma mar kido kod timbe oganda, Ababu na mama mar tuke, Susan Nahumicha mar thieth, Ezekiel Mashogu mar somo, Penina Malonza mar pinje mag Afrika ma ugwe kod Zakaria Njeru mar weche mag pi. Kata kamano, jatend piny pod nigi thuolo mar gwelo jotend migepe 2 kaluwore ni chik omiye thuolo mar gwelo jotend migepe e kinda 14 kod 22. I am still working on the other pending nominees and I will be announcing them shortly. Nyakwaramogi jodongo ne ogoyo ngero ni piny jaluorore higni 11 bang' oganda jo Kenya goyo riti ne piny owacho mar Barwabar. Piny Kenya ochomo kendo kama dhi bedo kod piny owacho mar Barwabar bang' jatend piny William Ruto gwelo josiasa mag ODM e piny owacho mare. Chris Oino, Ramogi TV, State House, Nairobi. Bang' welo makamano Nyakwaramogi, paro mopogore opogore medo nyiedhore kuom jopiny wi gwelo mar jotend migepe e tielo mar 2 bang' jatend piny William Ruto gwelo moko kuom jokanyo mag duond bura mar ODM lemo mar jotend migepe kamoting'o lemo mar migawo mar omenda e kind lemo mamoko. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Jopiny kodong' chien e chiwo pachgi e wi gwelo mar jotend migepe e kaunti ma Kisumu. Moko kuom jopiny opoyo gwelo mar John Mbadi kaka jatend migawo mar omenda e kinde mamamoko tok mor gi gwelo mamoko. Wan kaka jo Senate wan mor no waneno ka National Treasury omi John Mbadi. John Mbadi is accounted by profession. Anoneno kopi wenda ibo mi gimoro kanyo mago joma nyalo ran Kenya. To wawacho ni kata bedo ni wamor gi positions momi jowago, nitiere few individuals mantiere in that cabinet ma ok morwa. Korka Murkomen kato kwa moro kaka Gen Zs nikech
kanyo to inyo kabisa ke sports kae wabiro ne sports kae ok bedo kabisa kaka kumomiye no iki jaduong' dhi kanye sport ke jaduong' mutiyo kanya kaka gigi bajen si dwaro wambe dwani wabedi gi power matin kaka wanyalo chakandi sports obiyo kada ka mariga chanyo kada mariga youth wanya tiyo kodwa e kaunti ma Homa Bay mor ne okwako chuny moko kuom jopiny kod MCAs e wi gwelo mar mbaka Kane Kenya yudo uhuru pok noyudo minister mar finance machalo duok wan warwako nikech be onge piny minyalo ger gi dhawo piny moro amora igero gi wuoyo akwayi mbadi ni sani koro corruption ok wadwar winjo wadwa ni corruption itieki mondo pesa momiyi ma wachoko gosuchwa otinwa kaka oganda mar jo-Kenya. MCAs ma Homa Bay bende ochiwo pachgi e wi gwelo ma otim kod jatend piny William Ruto. Wamor kabisa kendo wagoyo erokamano ne Right Honorable Raila Amolo Odinga man gi chuny kendo geno kuom Honorable John Mbadi moneno ni aber mondo oter nyinge kendo ker mar Kenya be wachako gone erokamano kuom puodho nyingno. Kae kaunti ma Siaya okang' ma jatend piny kiko jokanyo mag ODM e lemo mag jotend migepe okelo paro mopogore kae seche mamor ne okwako bomano kod gwenge ma Ugunja kotenore kod gwelo mar jaod bura makono Opiyo Wandayi e lemo mar teko. Dhi chuno jomoko ni mondo we MP position manyocha gintiere to gibedo ministers. My question is, after some time, gimoro be otokea kaka nyocha otokea moriembgi. See, they are going to lose, surely. So, weche mag tayo ganda yore maber mondo jobed gi duol kokalo kuom joma ne giyiero ka nitie kata mane od bura ka pingo kendo ka kwedo kata ka nono maber gimonego bed ni timo dhi bedo gi nyaw kabisa. Nyiso ni Ruto ne kethonwa sa. Ok ne omino gima otimo. Koro miyo kata ka ng'anyo biro dhi mbele Kenya, msalaba no nobed mar Ruto. E kaunti ma Migori, Mombasa kod kar chung' od bura ma Kibra e Nairobi, jopiny ochiwo pachgi ka gilero gino ma girwako e wi gwelo ma otime tend migepe ma pacho ka. Kae kaunti ma Migori, jodak orwako gwelo mag jokanyo mag ODM e lemo mag jotend migepe kod jatend piny Kenya William Ruto gi nyasi mar mor kamoting'o John Mbadi kaka jatend migawo mar omenda, gino ma giwacho ni en hawi maduong' ne oganda Luo. Ruto gara ilero kamano kuom miyo Mbadi gini nyaka jopiny chakre pok obiro Nyanza ka mae mokwongo mae mochakore wan kaka jo Migori duto te dhano mor ka ywech dong kamano wan kaka jo ODM ok wadonjo e sirikal ni Ruto oparowa nikech wasebedo ka wago koko hapana wadonjo kae nikech wan gi qualifications mar ariyo katiba ma wagore ne katiba mar 2010 wacho ni kiloso sirikal nyaka bed gi kido te mag jopiny. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Erokamano nyako Ramogi mane matero wa yweyo mokwongo e weche manyien mag ang'ich welo tinende ni kendo amora ahinya nikech yiero Ramogi TV kamoro amora ma intie nyako Ramogi daher mondo mi anyisi ni weche pod medo donjo e kidienje mopogore opogore e pacho ka ji medo golo pachgi e yore mopogore opogore kotenore koda mago ma otim kawuono gi jatend piny William Ruto. Jakom wacho ni Gideon Ochuka wacho ni Ochuka wuod Kabondo wacho ni Bati aneno Ramogi TV kendo mor kod gwelo mag jatend piny otimo kawuono kod mar Mheshimiwa Mbadi e migawo mar omenda. An Ulinzi Meja kawuok Mathare Block 10 wan joluo e historia mar Kenya wayudo CS mar finance amora ahinya mano Ulinzi macho kamano jakom erokamano kuom kete Ramogi TV. Samuel ne nyakwaro lweny Ramogi TV chopo ne yo makare ahinya imore Bati neno Ramogi TV kendo antie gi mor kotenore kod weche madhi nyime gesani wameduru mana lamo kendo wamed beda achiel nyisa ni thuolo marwa matin adana ka yweyo mapiyo piyo ka odugo por wan gi weche mamoko omiyo kik idhi mabor. If
If you're flashing, I am here and I am not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on Viusasa, Jalis Lekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jalis Lekong. Yani, ikitikwa makuna. Exclusively on Viusasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Mugia jong machiegni neno weche manyien. Ma en Rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV. Pur wapura pura kaka normal mar bando, to kase puro puodho matingo puro maber, tana biro takomo. Koro iko loto en mani nyaki pur gi dhiang' kata gi tinga. Koromogi wadhi nyime. Riwruok moro mong'ere kaka Kenya Bora to Itakayo Citizens Union ochwalo kwayo e doho mondo mi ogai mar doho osir chenro mar loso pend chik manyien ma yiene oganda jo Kenya golo e apisi jatend piny kod jalupne. Giwacho ni od bura ni kod tekono mani kod tekono ok nyal golo jotelo ariyogo e apisi kaluwore gi kwan mamalo mag jood bura masiro sirikal, kata obedo ni jotelogo oserem luwo chike pacho ka nyadi 31 ataro mar kaka ne gikuong'ore kane gikawo telo ni gibiro rito chike. Lydia Okeyo nigi ler mar wach. E kinde ma kweth bura pod medo bago ng'anye pachoka kaseo sirikal kuom rem tiyo makare kendo luwo chike ma pachoka, riwruok mar Kenya Bora to Itakayo Citizens Union ochwalo kwayo e doho mondo mi ogai mar doho los pend chik moro manyalo miyo gana jo Kenya teko mar gole apisi jatend piny Kenya kaachiel gi jalupne. If they are found guilty of violating the constitution, they must be removed from office and the term of their presidency terminated by the people of Kenya by exercising their Article 1 power directly, because Parliament cannot be expected to impeach them. Because Parliament has ceased to be a watchdog, it has become a lapdog. Gise otend William Ruto kuom diyo ganda jo Kenya kendo rito nyaka bang' ng'anyo eka giwit kucha chike moko madiyo ganda jo Kenya machalo kaka paro mar chik mar omenda mag 2024 mano omiyo ganda mathoth yudo hinyruok ka moko wito ngimagi e kinde ng'anyo mar kwedo paro makamano. We also thank our doctors and medics, our journalists, lawyers, our volunteers, and all who supported the peaceful demos. We, as KBT, mourn our fellow citizens who were killed by government agents for exercising their Article 37 rights. Giwacho ni nyaka ne gikaw telo, jatend piny Kenya William Ruto gi jalupne osirem luwo chike nyadi 31 kendo rocho chike 14 mapachoka ka oganda jo Kenya inego yo magalagala ataro mar chike maturka. President Ruto and Deputy President Rigathi Gachagua have jointly and individually violated and failed to uphold the constitution and laws of Kenya in more than 31 instances. The violations are across all the first 14 chapters of our constitution. Gidwaro mondo mi doho losa put mar jong'ad bura 5 motegno mabiro winjo kwayo margi mar chugo chik ma jopiny nyalo tiyogo mar golo jotelo go apisi. Kenya Bora to Itakayo has therefore asked the Chief Justice to empanel a 5-judge bench to determine these matters and grant the people of Kenya a referendum
to impeach the 2 state officers who have violated the constitution. Bende gidwaro mondo mi counties duto 40 kod 7 ma pachoka ochiw committees mabiro puonjo oganda ewi chik manyien magidwaro mondo mi ochuogino ka bende gikwo oganda jo Kenya mondo riw paro makamalwedo. And this battle we are taking to High Court is not going to be lost, it's going to be won. For me, I'm already calling people, telling them to set up referendum committees because we are ready. And we are not here because we are just here to give press statement. It is going to rain, and even if the media is here, it's going to rain on you. And this rainfall is coming by October. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Ekoromogi wasudo kama oyudo ni report koro yango ni maromo jopuonjre 15,000 mag sikunde primar ne okodok e skul toko ula mapek manokelo lal mathoth kendo rocho chenro mag somo e pacho ka higani kata malo chiko mar kwanno gin jopuonjre manyiri kaluwore kod report moyangi kod Elimu Bora Working Group riwruok kod jokanyo mamoko nonrono ne otim e sikunde maromo 60 e kaunti 9. Jokanyo koro kwayo sirikal mondo oket maino e weche mag gundho sikunde kendo ritogi kinde duto kik masira mora mora mamuoch roch somo ne rowere. Tiere sikunde kaka Nduru Primary School mantie Kadipo Kisumu County. En school ma compound mare ok ni koro lach ahinya but en nikech na obedo attacked tiyudo ka thuolo nyicha pod en godo mang'eny omiyo skunde moko 3 mantie machiegni manonimo kabisa mapino imo obiro e skul kanyo koro gin skunde 4 e skul compound achiel ting'eni ji omedore to facilities gi to komedore. Somo en gima onengo be ni wakete ohinga ma kata en apaka machalo nade to ok goye ma kethe makoro miyo ji ok nyal dhi mbele gi somo. Ekoromogi Abdi Dida jaloch manyien mar tugo mar Shabiki jackpot mar joma kata kor joma kokalo yor bonus. Dida ma en jawala e kaunti ma Embu oyudo mich mar siling $4.4 tok chugo makare tuke 13 e tuke mag kor joma. Dida kachiel kod minode olero ni giseketo chenro makare kaka gibiro tiyo kod omendano. Shabiki.com chiwo mich ne jogo punda moyudo mich mamalo mogik kendo nyaka sani osechiw kwan omenda maromo $10.8 koriwo nyaka bonus ma juma ka juma. Wakati wa kwanza nimeona aliniambia amepata yote, nimeona amepata 13 over 13. Panga kuinua biashara na tunaenda kusaidia na wazazi wetu wote, hata wao wafaidike, waone faida ya mashabiki na tunaendelea kucheza zaidi. Tumefurahia, hatujawahi ona pesa kama hii, lakini leo tuko na furaha sana. At 1 million, currently at 1.1 million. Go to shabiki.com, play the midweek jackpot, you could be the next millionaire. Kawasudo ni Kenya Airports Authority ogolo duoko kaluwore kod weche milikore ni idwa us pound ndeke ma JKIA gino mane obedo thor wach ng'anyo manyotemo donjo e pound ndeke no e oboke mar jatatije mar Kenya Airports Authority Henry Ogowe. Jotend migepe nopuodho chenro mar bero pound ndeke no koting'o bero ndache ndege kuonde ma jowuoth rite ndege to kod kara nono kata loso ndeke. Chenro gi oyangi kendo yangi ni ka omenda modhuro ma gucho omenda ma pacho kama sani ok nyal timo gino momiyo manjo joket mwandu mondo mi otime kokale pend chike matayo tudruok mar ohala e kind sirikal kod kembe mag ji giwegi miluongo ni Public Private Partnerships Act 2021 ne giyudo kwayo mar Adani Airport Holdings Limited mondo mi oger kar jowuoth, gero kar go mar ndeke kod bero chenro mamoko mag paw ndeke no. Kwayo ni omedni dhi kalo e weche mathoth kendo ma dhi miyo chenro mag wuoth kaachiel kod mag ohala bedo makare e alwora mar paw ndeke no.
Piny owacho koro geto chako chenro mar keyo pi e gwenge gi atamalo 28 kokalo kuom tiyo gi lony manyasani ma dho ngere dendo ni climate smart technologies mondo kony e duoko piny chan mar pi maler e kor gwenge ma pachoka. Ka olose nyasi mar sidho chenro no motisi ni the village drill hybrid machine e boma ma Kisumu, jakanyo mar agucho omenda mar Trust Fund e sekta mar pi Nicodemus Omwanza olero ni okang' makamano en mar neno ni otieki midhiero mar pi ma oganda mathoth osebedo kakalo e ahinya to e gwenge. Chenro makamano ma nyaka sani dhi nyime e pinje 40 ok bi tiyo gi masin mar generator matiyo gi mauta to tiyo gi teko mar stima. Tend kaunti ma Kisumu bende osingo mar neno ni girido tudruok e weche mag ler kokalo kuom chako kambi manyien e sub-counties kaka Seme, Nyakach kod Muhoroni. Of the new village drill hybrid. It is a human-powered and electric-powered borehole drilling machine capable of drilling boreholes 50, 60, 70 meters deep in almost every substrate. Right now we have a deficit in water coverage in the rural areas, also in the cities. So we really appreciate to partner with those stakeholders in the acquisition of water. So I want to speak on those areas which we are talking about in terms of water supply. We are not doing very well. So this is something which we are, talking of a county-wide coverage of that 72%. The city is good at 92%, but now with the rural areas, that's where we have the gap. So this is a gap which we really feel that when we can really do it in terms of groundwater access. Erokamano nyakora mogi orani wadhi yweyo machielo to kapok adhi yweyo no ang'ie moko kuom ote ma imedo or kawo kila loch ma jakiranda wacho ni puoch gi pak ne John Mbadi kuom welo mare ne lemo mar bedo jatend migawo mar omenda. Min pilot mar Ndhiwa wacho na mor gi Ramogi TV gin gi nyar God Mesa Musiep. Erokamano kuom lerono weche manyien e yo makare. Makamo koni gima Ruto timono is the best choice in the world. Kendo owacho ni amor gi wacho no. Kansila Francis Obwanda wacho ni jakom mar Siaya County Jua Kali Umbrella Association amor gi jatend piny matamre gi nono ka yudo joluo ma ng'anyo sani to koro kod Gen Z to koro boka gini sani en mar okay maro njalo jagod konjalo jana mano kaka en wacho ni congratulations ne Honorable Joe Paranya Mbadi kachiel kod Wandai kuom yudo thuolo e lemo mar jotend migepe. Nyakora mogi kano bende joma medo ndiko na oting'o kaendi Dr. MJ Okumu wuodo gonjo wacho ni apoyo gwelo mar jaod bura mara James Opio Wandai ne lemo mar migawo mar teko John Mbadi migawo mar omenda to kod jodito duto mag ODM ma oyudo lemo e sirikal mar William Ruto. Bende en puoch gi pak ne jatend piny William Ruto kod gai mar ODM Raila Odinga kuom neno matut kendo neno ni oganda luo bende oyudo thuolo mar tiyo e migepe mag sirikal mabiro konyo kaluo. Mano MJ Okumu Dr. Udo Gonja ka uloso kamano. William Nyadawa kantire Kakamega wacho ni amor gi weche manyien e Ramogi TV kasto ka bende Ramogi TV neno malera nya Ruto ne pod pimo mana pach jonyanza gimotimo kawuono medo mana konyowa konowa ni mana wadhi nyime gi ng'anyo mondo olos Kenya. Okay, mano kaka jinene lawi wuod odore ntiere rinya bende neno Ramogi TV yo makari. Nyakora Ramogi yena mondo miacha kaka yo machielo kadugo to podan gi weche mamoko e weche manyien mag ang'ichwelo. Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Hakuna tena cha mikosi ni kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Komando wa Yesu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*3
*881#. Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Kariana timango, ipenjo gima initimo. Tema neno maber ahinya mondo ne gimitimo jitu. Hello? Mer, inuwo ki football coach mar Param. Yes sir. Ineno video mani yoro na ka Param wude timo practice. Ineno videos go, ana tango ne coaches moko go. Jite koro ige wanka, nikech ko yer Param. Ane mo yere team no. Tonge ngata mani gimor. Ano kan nyathi matin. Nikech kamine na kaini, aneno gimora mora. To gigite meher ema no chano kende. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Nyakoro mugi kaluwore kod welo ma oten kod jatend piny duond bura mar ODM nenore ka koro ni kama deny tok jotelo madito mag duond bura no yudo welo mar donjo e piny owacho mar Kenya Kwanza. Okang' ma onyuolo paro mopogore opogore kowuok kuom jolony mag siasa ma pachoka. Jafwambo marwa Eric Owenga nigi ler mathoth. E tielo mar ariyo e yango jatend migepe e piny owacho mare, jatend piny William Ruto omonjo duond bura mar ODM gi teko modhuro kendo chiwo tich ne jodito mage. Kae jakom mar ODM John Mbadi, jatend kweth manok e od bura mamalo Opiyo Wandayi duto ywayo machiegni mar tiyo kode. Jatend piny Ruto bang' ywayo machiegni Wandayi gi Mbadi nodhi nyime kendo gamo jolup ogai mar ODM ariyo mano Wycliffe Oparanya gi Hassan Joho. To kang' mar ywayo jatend ODM ni nyiso ang'o ne duond bura maduong' mar ODM? Kamukete ODM ni koro ODM obete sirikal gi siendani ariyo. Samo obete sirikal gi siendani ariyo dona par ne jikwara mugejwang' ni siasa gi kisungo wacho ni it is the advantage of distributing the cost and benefits of public policy. Adoni wapar mano. Gimomiyo iloso duond od bura en ni mondo ibed gi advantage mar distributing the cost and benefits of public policy. Sama koro ODM oyudo thuolo mar distributing the cost and benefits of public policy, to en gi thuolo mar tegore owuon unless ni en owuon kaka chama ODM bende en achiel kuom duond buche mag Azimio nigi kwan mar romo jod bura 89 kendo mano kete bedo duond bura ma idewo mokalo thurka. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka osebedo ka kwedo mokalo par mar Azimio tiyo gi piny owacho, to kang' ma kawuono to keto Kalonzo gi lange kanye. Kalonzo now is just going to do what he's always done when he's been in a political marriage with Raila. He'll have now to go to the opposition, take sides with Martha Karua, Eugene Wamalwa, and that brigade. And now they're going to be the new opposition without Raila. Azimio, substantively, no rumo duma igamokalo duma rapar. Samanoti kwa wachimar nadko. Nikechukua wuke nadko, tinyalo parani mokwongo, nenitiere kweth mag Azimio. Manotamore siro, wach nadko lwedo. Jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna nyomako chung' motegno ni onge jatend Azimio kata ODM mabiro dhi tiyo gi piny owacho. To jatelo makamano biro mana chung' kendo wuon. Weche mabende nosir lwedo gi jatend ODM Raila Odinga manolero ni en ochung' kod dwaro mar jopiny ahinya to rowere. Kata kamano liet mar siasa podi medo luwo jatend piny William Ruto ka jotelo chiwo paro ma opogore opogore kama moko bende dhire oko. Gima jojin sigore en gidwaro mondo lokruok obedie mondo ng'ato kiketi kom telo to bed ng'ano man gi rieko mopimre kod gima dhi timo. Koro wacho kama wadag wachno. Raila giro nego dongi opposition gidhi mbele wach ma opposing check put government on check.
to kuonde ma ODM otele gavana onego bed ni gin ma gichako gitelo kod ranyisi. Koro bro chuno jotelo ang'wen mag ODM maruto ogwelogo ma bende ni kod lemo e od bura gi chama mar ODM mondo gwe tao ponono ni ibro puodhgi kod od bura. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kipchumba Murkomen ogwel kaka jatend migao mar weche mag tuke lendo manuchiwo ayanga gi jatend piny William Ruto odiochieng' ma kawuono. Murkomen biro kawo kar jatend migao machon Ababu Namwamba. Murkomen nigi tich kata ting' mar dhi nyime gi timo ikruok ne tuke mag pinje Afrika ma ibiro bagi e pacho ka higa mar 2027 loso alapa ma Talanta Stadium gi mano ma Kasarani, wuoyo gi jokanyo e tuke mag adhula e loso yiero mar riwruok matayo weche mag tuke FKF gi neno ni Kenya otimo maber e tuke mag Olympics machakore ayanga tarik 26 dweni. Motelo migao mar weche mag tuke, Murkomen yande nomako tend migao mar weche mag wuoth. Kata kamano, tich mathoth bende koro rite e migao mare manyien poni obi opuodhe gi od bura mamalo. The Honorable Onesimus Kipchumba Murkomen, Ministry of Youth Affairs, Creative Economy and Sports. An korka Murkomen kato kwa moro goro kake Gen Zs nikech kadhi to inyo kabisa ke sports kae wabiro ne sports kae okbedo kabisa kaka kumomiye no yiki jaduong dhi kanye sport ke jaduong motiyo knange kaka gima Gen Z dwaro okepango kuomwa kaka Gen Z okaneno ka kanyo nitiere ber moro matin nikech kwa neno Ababu Namwamba kaka no kao weche mag tuke kaka no dhi mbele gi weche mag tuke no aneno ka ntiere project moko mano chako mano aneno youths kane wuok e ground ka dhi mbele, lakini Kipchumba Murkomen aneno ko nyalo oken ng'ama nie tuga ahinya. Tim mar Argentina oloyo tim mar Shujaa points 21 kuom 12 e tuke mokwongo mag Olympics. Shujaa biro rakore gi Australia e kindgi